e wachni mar Boniface kachiel kod Agatha. Tadira ka wang'iyo sirikal mano mar pinyno mar Kenya kachiel kod mano mar Uganda nuwinjo bed ni timang'o mar mondo mi orit ratiro mar jogegi kata jopinygi makoro nokale san makamae pinyno mar Tanzania nikech gima kamae nochakore chieng' tarik 18 chieng' tarik 22 ema nojwang'e jogi e tong' mag pinjegi. Ok ka koro gimonego wachago en achiel Tanzania nigi yiero higani and en yiero ma Tundu Lissu kaka jatenda kweth makwedo piny owacho oseyango no biro betie e chung' mar yiero no, but gi demand ni kapok gidhi e yiero no nyaka reforms moko bedie mondo mi yiero no bed ma free and fair, yiero no bed makare. Tiende ni gin kama ne wantie 97 kama ne wawacho no reforms no election in 1997 kore ka gichopo kanyo. Koro nikech mano CCM neno ni kapo ni reforms otim tibro golgi oko mar piny owacho and ibro yier chama machielo. So mae kelo element mar siasa ne iye. Gima da kwed kendo motegna ahinya en ni ok inyal kawo welo mobire pinyi mapok otimo ketho tichako sandogi, because criminal offense cannot be anticipated. Ok inyal punish criminal offense in anticipation. Ni wachich kodi ni dhi ketho chik makama omiyo koro omake chuth mondo wasandi. Nyaka rit ma ng'ato tim ketho kata kaponi gombo ne mar timo ketho onyisore ayanga inyalo make, but ka gombo no konyisore kata ok onyiso dalili moro no dwa timo ketho to ketho be pok otimo gimi make ne onge. And therefore Tanzania nigi yore mang'eny mane ginyalo tiyogo. Kata sani magi wacho ni ka jogo chako nyono pinyno to koro gibro kawo ne gikendo kang' moro machielo. That's not the right route, nikech jogi ok odonje piny kaka illegal immigrants. Ok gidonje piny ne yo mokwedo chik. Ne gidonjo through the passage makare ma chik opuodho. Ma passport gi obedo stamped. Magin welo ma Tanzania ong'eyo. Kenya release gi, Uganda release ng'ato, aito Tanzania receive gi. Nitie procedure kaponi wendo mabire pinyu ok odwar. Ndigi milongo ni prohibited immigrant. Koro uluwo that procedure to declare a prohibited immigrant. Tiene ok onyal donjo Tanzania kanyo. Ka Boniface ok nyal donjo Tanzania, then onge gimi threaten en wabro kawo ni okang'. Kineno ka nitie ratichi moro moseketho, kata nitie chik ma Tanzania moseketho, then follow the law mondo declare a prohibited immigrant. Mano kende kuchiwo passport ne anywhere. To Tanzania already said declare a prohibited immigrant. Kata odwa donjo gi mtoka, kata odwa donjo gi ndege at the airport, ibro geng'e in Tanzania ok oyie ni mondo donj kuro. But mondo mi gikaw jogi mondo giroch ratichgi, ano kapar ken gima ni kare. Ai mondo mi president ma Tanzania wacho ni nwaneno mtiririko moro ni jomoko ae pinje moko mondo biturwa ka. Achako ni kang'isi ni Tanzania nodonje pinje mamoko moingo piny moro amora. Tanzania okonyo pinje mamoko. Kata Mandela at one point kadwa travel, had to travel using Tanzanian passport mondo travel oko mar Africa. Ma Tanzania manyerere mo organize ne mondo Nelson Mandela with passport. So gini ochalo gi gima ne timore America kinde mag kwedo ginene rangi mar jorotenge. Kama Martin Luther King Jr. on the southern side of America. Depending on what are you doing in Birmingham? To watch on an injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Kurukaniti injustice in Tanzania is a threat to justice in Kenya, is a threat to justice all over Africa. So kwanya ling kaka newa ling 94 kagik moko timre Rwanda minegoji aito bangi ti chungi chayawa ni pinje mamoko dak nugole duondu sama ne iketho ratiro mar ji Rwanda. We cannot keep quiet karatiro mar ji. Katundu Lissu iloro ne for so long ma oko charge gi offense e court ni politiere kon nyimijo ka jajo wacho nyoro ni justice delayed is justice denied. Koko dwa charge ngane will set him free. Kejo kunya detain for 2 months to poku charge poku ngisa ni ketho mane mengo mundu kele mbele na officially mondo hearing ochake. So kwanyal keep quiet kama gotimore. Kanya getimo manani Boniface Mwangi poto kwa biling kecho mago kino wetewa. And gimupogo boundaries gi magi colonial. Ang'o ma sirikal mar Kenya kachiel kod Uganda winjo be ne timo gi sani mar ahinya nyaka lure ni sani koro no se roch ratiro mano mar Boniface kachiel kod Agatha. Of course chal gi gik ma Willy Mutunga wacho ni one kaponi japinyi owuok modhi e piny machielo ok otimo ketho kuro ratichi orochi chalo gi nyako moro manyine no nywa manyo manye ni e pinje ma oko manyo ng'adne buch nekni. It now takes the country itself. Koro ken familia mar Boniface Mwangi kata one, the state should actually demand accountability and explanation on gik manotim ni their citizen. The Ugandan state, the Kenyan state onego demand accountability from Tanzania. Ni citizen wa who is a law abiding citizen ne nie pinyu ang'o motimre ang'o o allege no timne gik makamagi ang'o motimre to kang mane musekao kata twa mane mukao mondo make sure ni justice oyudre ni citizens wa. So Kenya and Uganda as a state
onego kaw okang'no against Tanzania, demanding information, demanding explanation, and demanding accountability on their citizens manyotimnegi roch ratichgi alwora margi e loka machielo mar border. Yes.